Erokamano. Kaka ne wasewacho ni kes korumo to bail ni iduokoni. Matine ni seche moko bail oket ni 10,000 to fine to oket ni 5,000. Matine ni inyalo tigi bail ni so long as ni chule court inyalo tigi part of bail to chulo fine. Lakini ke ilo case kata ko ondikni ni onegidhie jela. For example, kani chulo bail mar 10,000 to ondikni ni onegidhie jela 6 months. 6 months no ibodhie jela to bail ni pod iduokoni. Nikech bail was to ensure ni he attend court. Chal ka surety. Koro bail tiduokoni kata mana ka keso loyi en mana ni seche moko ka nikech account en achiel. Ka bail no ndikni 50,000 to fine ogoi 50,000 inyalo kwayo court ni pesa mana chulo bail cha utima ngoa uket kaka fine. Wawinjre nikech gine account achiel. To ka seche moko be fine ni oloyo bail mane chulo. For example, bail no ket ni 50,000 to fine oket ni 100,000. Inyalo koni ni kara koro gimitim top up 50,000 mondo koro bail gi pesa mimedo ni olokre fine. Lakini kilo case to nego beni duoko ni pesa. Kata ka keso loyi idhie jela to pesa ni podi duoko ni aduoka. Wasoma ne ote mogik bang' mano na inyalo mana duoko wakili kasi giwacho ni mogik nikech nyisa ni sabende orumo.